TRH, will it be able to do bone marrow transplant? Okay, koro ne wachako initiatives ariyo. Initiative achiel iluongo ni neurosurgical initiative. To initiative mar ariyo en sickle cell initiative. Nikech nitie ji mang'eny that region, Lake region, Busia, Kisumu, Siaya, man gi gimiluongo ni sickle cell. Almost 20% of the people ka nitie ji abich ng'at achiel obedo affected gi sickle cell, either en gi trait kata disease. Koro wacho ni in this region nyaka wabed gi sickle cell center of excellence. Sani wasetimo tieko renovations mar Victoria Hospital. Ne wachuo 15 million renovate hospital no for outpatient and inpatient work mag sickle cell. Koro in the near future, I think in the next 1 month, wasechako thiedho ji kanyo. Iluongo ni dry run. Ok inyal chaka straight away. Ichako gi dry run. Ineno kaka dhi problems manitie kapok iyawo full blast. Koro that center bo bede. The second phase en gimiluongo ni bone marrow transplant. Sickle cell center bone marrow transplant bo bede. Pok wa decide kuma bo bede ni wadwa kete Victoria. But sani wa change our minds. Wabo tere next to the cancer center. Nikech nitie thieth mag bone marrow transplant, sometimes gidwaro radiotherapy. Koro ber ka sickle cell center, bone marrow transplant, bedo near the radiotherapy center. Koro wase the design manyien mar cancer center no, nitie gi bone marrow transplant inside. Koro sama wayawe in the next 1-2 years, wadwa ni obed complete with a bone marrow transplant. To nitie penjo moro ma daktari nose duoko. Penjo mar ji marito hospital nikech line up. Ing'e ni pesa mang'eny mar Kisumu ne dhi Jaramogi. Koro money follows function. Nikech wan gi almost 30% of our workers mantie Jaramogi. Koro ji tema wa Kisumu sama ne gi problems gidhi Jaramogi. But sani wadwa yawo the other centers. Wasetimo infrastructure improvements. Kaka Nyakach wasenyiewo theater manyien, theaters ariyo. Kombewa waseketo dental, waketo new ward, maternity. Gita, wan gi theater manyien madwa dhi yawo during this year. Chula Imbo ni theater manyien mapok wayawo. Koro Chiga wabo keto ward manyien. So that sama Jaramogi ikawo pesa ma wayudo go nikech nitie 1.2 billion mo wabo save. Wabo invest in making sure ni service the bedo near the wananchi. Koro kidak Chiga onge tiende dhi Jaramogi ni bedo admitted. Ibedi admitted kanyo. Kind Gita, in gi operation bitimo, itimatima in those peripheral centers. So that all those peripheral centers, 7 sub-county hospitals, county hospitals, obed upgraded, get doctors, nurses, and all those things ma no timo Jaramogi, so that Jaramogi obed specialized services only. To finally we upgrade Kisumu County Referral Hospital. Kinano budget policy paper mwana timo for the next financial year. Waketo 15 million shillings by Chak Foundation mar Kisumu County Referral Hospital. So that gig mag Kisumu wabo sort out kanyo. But super specialty center ni brain surgery, cancer, chemotherapy, gastroenterology, those big things. Wabo refer to Jaramogi. Jaramogi so koro hospital mar Kisumu en Lake Region Economic Block facility. Wase improve, wase timo watimo, wa hand over to the region. Koro regional hospital. Dr. Miskela, Ruth Nyathi Ochieng' owacho kanyo ni koro lakteche te